Tie chunyo manchane jeyo se chakonwa e gang kocha. Yes. Moko dwani saonga dwani wadon wayuda maber. Wamake gi thuoke. Kaka jopiny rite. Koro yina ya kauda ikariyo kende wi wachni. Aparo ni yena wach maber en poch gi pak ni Harambee Stars nye gimiyo wa mor. Mor ma wabudho kapok waneno. Ahinya kikelo gi weche mag adhula. Ne en moro miyo wow en poch gi pak ne jotugo jo Kenya fans hapa ni ne gitimo maber to bende kotenore gi migao mar arita nikech chien kacha paro ni bedo ni podok ne wa host tuke mapek machalo kama kanyocha gigi nochakore ne wakia ne waonge experience momiyo koro neno ka ne chuno CAF ni nyaka koro riewa gi thuon mondo wabed ni wanyalo bedo gi kido mirito godo welo nikech ng'eni kanyo welo biro to sama welo biro to ne wan gi kitwa moko miro ka samoro welo ne chiemo to nyithindo ng'onga nikech ok wang'ie kit welo aina gi koro ineno ka koka wapuonjore kaka irito welo aina gi taparo ni nyoro johera jo Kenya johera mag adhula nyo behave yo mowinjore to piny owacho bende no chiwo alternative nikech nyo nitiere kar neno gigo kuonde auchiel Nairobi ka ma bende waparo ni ka koro wachomo quarter final governors bende koro nyalo kawo okang' makama kata mana wajumbe gine kata mana wajumbe mai sama koro jokawe thuolo jo siasa mabende go e dandgi kae kama koro bende counties moko wan nyaka gi TV mogure ndara mar keto lendo mag gik ma county timo koro sani nyalo keto gi jopiny ne gik mitimo go biket kanyo mondo joma ni Kisumu mabesa moro nyo gombo aparo ni Moi Sports Ground kacha Kenyatta Sports Ground kacha no nego beni ng'ato seti gi wiye dhano ma wiye konyo ni no nego beno setiyo gi wiye oketo ne jopiny bende kacha mondo mor manyo waneno National Archives kacha bende jo Kisumu no yude nikech ng'eni mache daga dhula Homa Bay kacha makoro naneno ka dhano ringe mbui jotelo ringe mbui post congratulate Harambee Stars ne to jogi to gombo nikech ng'eni TV ni Victor stima madala ni bende samoro ipimo ka yath ma stima nyola jumbe ariyo pok oduogo stima bende chalo dhako modhi limbe kata miyo modhi limbe mos DP mana ke dhako nyogo koro musa inya e kaka wache motama koro yudo ka nonego bed ni counties gi bende bedo proactive koro kata mana Migori cha bende na nyalo timo gik makamagi mondo johera mag adhula gi nyi keto ne gi screens madongo TV madongo makoro ji budhe abudha mit mar adhula ok ne kendi ng'ata achiel ku ng'eny cha mit eka mit ne magoli odi tidhi neno kae to Victor ng'ini gima koro miyo gini bedie mamit iwuoyo gi joma nigi mon e udi ni ka ng'ato kowuok nodhi neno opira oko koro e thuolo ang'o modwa ni wakwano ruse shone wachuru mar Harambee Stars winjo kama okelo no konya chomo asekelo kanyo nikech ang'ene kanyiero wawe koro Victor gimachielo en ni en poch gi pak ne jatend piny William Ruto to gi migosi Raila Odinga mana kaka Jay wache no ka ng'ato timo gima ber tiwachie kinde duto gik ma William timo thothgi ok osebetega maber kata jopiny ywake lakini wach mar adhula mar Harambee Stars to timie maber number 1 ojiwo jogi kendo bedo ni ne enie pap nikech gini magi jotelo ariyo madongo sama gibiro magichung' gi jotugo gi kende nyisi ni ne gintie kendo ka gichamit ne ma William ka golo non tino kochungo modhi onyono nyaka chuma man mbele kacha ka koro jatend pinye mowuok Uhuru ni nene pap didi Kibaki ni nene pap didi mana Moi Wuod Dunge emane beto timie gigi koro bedo ni William no wuok okotoko wuok gi tim ni neno ka olimo joka sama pok gitugo munyiso gini wan kodu kendo ineno ka bende otimo to wacho chon notenga sani neno ko tengo to banka dhulo timo to wacho ni utuka ka un wambe watimo kaka watimo nade atuka kan embo tuka ken koro dine onge kechingene ka ng'ato paro no menda cha to sego plot moro oseko ni menda ni ka wuok tan gi matatu e ndara manyo chanda mae katieko to bende en gima ne waluongo ni inspirational moment Victor nikech nyithindo gi koro ginyiso kata nyithindo moko mane secondary school matuga dhulo kucho ne karadhula nigi nengo nyalore koro paro ni bende okang' machielo ma bende jotelo mana ka pod adugo kuom jotelo kacha giwe beda ni na congratulation e Facebook county government to bende gi jok mamoko man gi ting mag nyayo weche mag tuke kor gwenge bende koro nene gimbe gikawe kama William okaweni adhula ma waneno e pap makoro ger masia gi Homa Bay ka gi mamoko gi gin bende koro giwuogie ma ginyalo jiwe timbe moko mawuok e county onego bene sani wanyalo yudo kopogore gi Gor Mahia to wane gi tim moro moya Homa Bay bende
mabiro feed Harambee Stars. Onego bed ni kik wane mana ni ka sa siasa oromo to lewni mag CDF gi football ga adhula gi ichiwo ne nyithindo tugo, talent gi giga kanye. Erokamano. Mane gima koro wadwaro talent bende gole grassroots, nikech koro adhula waneno ka kare nigi nengo. Erokamano anya. Wach mangima mokalo